Weg kembe marego mogo kod jo ohala omi thuolo mar kelo oduma kod ochele kowuok e pinje maoko maonge osuru moro amora kochakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 8 higa manyien. Kaka George Bati leronwa, migawo mar pur oyango ni gikawo okang' makamano mar neno ni jo-Kenya obedo kod chiemo moromo kapok keyo mabiro e kinde dwe mar 7 kod 8 ochopo. Kaluwore kod oro manokelo kech ma osebedo ka chendo e gwenge mopogore opogore, piny owacho koro medo ng'ado riekni mag rakruok kod nong'no gi ngaje e pacho ka. Bang' fwenyo ni cham manitiere e dere mag piny owacho ok nyal chopo oganda jo Kenya e keyo manyien mabup matimore e kind dwe mar 7 kod dwe mar 8 higa manyien, migawo mar pur kod pith ochiwo thuolo ne weg kembe mag rego mogo kod johala mondo okel e pacho ka kowuok e pinje maoko oduma kod ochele ma ok ng'adi osuru moro amora. Migawo mar pur kokalo e milome ma giketo ne jopiny e oboke mapile ochiwo thuolo mondo okel oduma tan 900,000 kod ochele tan 600,000 e pacho ka kochakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 8 higa manyien mondo orom ne jo Kenya kapok ji ochopo e keyo mabup mabiro. Joma diher timo ohalano bende onyisi mondo mi oor kwayo mar ndikruok e ndalo 15 kowuok tarik 14 dwe mar 12 mondo mi opuodhgi. Kapok chamgo okel kendo ke e chirni ma pacho ka, migawo mar pur kod pith bende oketo chike ma ibiro luw mondo eka yiene chamgo chopo ne oganda jo Kenya. Migawo noyango ni oduma ma ikelo e pacho ka ng'ich ma igi ok owinjo bed ni kalo atamalo 13 kaka oketi e chike ma pacho ka. Odumago ok owinjo bed kod kwiri mar aflatoxin kendo nyaka puodhgi kod duol mang'iyo rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS kanyakla kod migawo mar thieth mar yango ka ok ginyal hinyo ngima oganda jo Kenya. E kinde ma gidonjo e pacho ka, nyaka giyud obok mawuok kuom duol mang'iyo rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS manyiso ni gichopo dwaro mag chike mag piny Kenya. Odumago bende owinjo bed ni chopo e pacho ka ma ok okalo tarik 6 dwe mar 8 higa 2023. Ochele ma ibiro kel e pacho ka migawo nokoni nyaka bed mago mosepoki ma iluongo ni grade 1 motwo malong'o kendo mago mane oka ka ndalogi oromo. Bende nyaka gibed maler ma ok ong'injore, ma ok okikore okikore kendo nyaka gibed ni ok ginyal kelo hinyruok ne ngima dhano. Migawono bende okoni ochelego nyaka bed maonge tik moro amora, kik gibed gi kundi, kik gibed ni gipur manyalo kelo chich ni gin kod kwiri, nyaka gidonj bende e pacho ka ma ok okalo tarik 6 dwe mar 8 mar higa manyien. Magi timore e kinde mamoko kuom jopur yande osegolo ng'ur e wi okang' mar piny owacho bedo kod chenro mar kelo chiemo mawuok e pinje maoko e pacho ka, ka gikone gin kod oduma ma piny owacho pok okawo kuomgi kendo ni okang' ma kamano nyalo biro nego chuny jopur ma piny Kenya. George Bati, Ramogi TV.